En odhiambo maber kendo kamoro moro mayudo ajera mar Lulu TV ageno ne yudo yo makare. Maendi en chenro mar kuku mar wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Lombaka. Maendi en chenro matemo wuoyo weche mabende timore kinde ka kinde manyalo konyo oganda wa maluo kelo Nyanza. Odiochieng' ma kawuono wach mondwa menyo en riwruok mochung'ne konyo mondo liete kaachiel kod nyithi kiye mong'ere kaka Suma bende ogo tach e gwenge gweko mag Siaya. Wadwa rango ni to gin chenro mage ma Suma ni godo to moloyo e kedo kod tuo mar sickle cell anemia ma bende oganda osebedo ka thiro e kinde malach. Ok ing'eyo ni to rach mar tuo nieri en gik machalo nade. An kod wendo kainde wadwa lero ni wach nieri achiel kachiel mondo wadhi nyime kod kuku mar wach arwaki studio. Mos oganda we nyis gi nyingi kaunti mari kaito gi gima ichung'ne e riwruok mar Suma. Okay, moso ujoka na nyanam nyinga en Ken Aim onyuole kaunti mar Kisumu. Yes. Kamoro ni Nyando gweng' mar Awasi. Yeah. Mane kama ae to sani to watiyo gi Sowo Foundation. Yes. Sowo Foundation in full monyiso ni Safeguard Orphans and Widows Organization Foundation. Patron marwa en Mama Sarah Obama. Ene mwatiyo kode kacha chande. Yes. To Sowo Foundation atiyo kaka coordinator. Yeah. Mochung'ne weche mag coordination mar the whole organization. To organization ni nochakre higa mar 1995 to nochakre kaka a welfare organization. Yes. Mane konyo oganda luo e piny mar dala mar Nairobi ka kae mano kuongo chakore Nairobi ka. Koro ne nentiere weche matindo tindo, weche mag liete, weche mag ang'o. Then from there nwafunyo ni nentiere problems mang'eny mar underlying monego beni ibedo handled. Koro kamano mende kaka nwadongo mwadi koro wachako tie gweng' kaka CBO. Mano wakonyo mond liete matin kama gik machalo kamago nikech kan wachako mainly with welfare mar liete. Yeah. To nwayudo ni mond liete gi ka maybe ka koro utero del dala to mama ni dhi dong' e gweng' kacha to dong' kochandore. Then wachako konyo gi from e gweng' kuonde mane gintiere. Mostly nwadil gi jo Siaya. Yes. Koro kano chako dongo no need mar bedo gi CBO. Yes. Developed from there. Koro kane wa develop into a CBO wachako yudo ni CBO ni bende ne medo dongo. Man wadugu wakete koro bedo kaka NGO. Yes. Koro NGO ka bende nwa medo dongo makoro wachopo kama koro wane foundation. Yes. Koro foundation ka wakonyo ji mopogore opogore. Yeah. Mokwongo wakonyo mondliete mane wachako godo kato gi nyithi kiye. Keche yudo ni mostly ka mondliete gi odong gi nyathi kako nyalo rite is not there gi gik machalo kamago. Mai kato nwayudo ni nentiere tuo marayaki mane ntie koji kabisa. Koro yudo ni mama tho, jaduong' tho kato miyo tho kato nyithindo dong ka gin vulnerable. Yes. Then koro bang' mano ero bende nwachako wafwenyo ni mon gi chuo mathogi we mine muti. Keche yudo ni mama ni wuode manchatiyo ni mano tegemea. Koro wuode ni bende tuo kao. Ginene jaode bende tuo kao. Koro odong' ni odong' gi nyikwaye ka e dala. Koro odong' ni en gi nyikwayo ka tindo onego dhi e skul en bende ng'ama ng'iye malong'o onge. Nikech mwaka yudo ka osedhi kuome, yudo ka mama ni jahigni 70, mama ni jahigni 80. Koro yudo ni gidake ngima matek. Miyudo ka moko seche moko ot chwer kuome, ng'ama konye umo onge, samoro ot otuch kuome kaka gimuon onge. Moko bende yudo ka anyuola gi libamba temo mondo ma gilope kuonde mowegi ego nikech koro wuode mar nyalo tete ae onge gik machalo kama. Koro problems matindo emano miyo koro wa develop ma koro nwa shelter nwa temo konyo jogi eki kaka koro nwa yudo ni gin jok ma are vulnerable. Koro watemo konyogi mondo gin bende gibed gi ngima maber mayom ma ng'ato nyalo timo. Ero kama na nyake na winyi maber kai wacho kamano kende wacho ni Mama Sarah Obama mabende en dayo en achiel kuom oganda mabende tayo chenro ni mar Somo mondo mi uneni oganda mabende oganda maonge kod nyalo kata oganda ma nyalo wacho ni society wa kwanyo gi to gionge kod nyalo manyalo miyo gi yuti mondo gichiem gi school gi ni maber onge ukonyogi. Nyisani ang'eyo ni Sowo en gi mosebedo e thuolo malach kendo osebedo
ka okonyo oganda e kinde ka kinde. Sani eri kama koro wachope nyeri untere kod chenro machalo na likeche chenro ya chana kubedo kod marathon mabere no bedo kod ng'wech neno ka oganda oseringo tufene ng'ane gi ng'ane wadwa mondo wakony e yorni. Sani eri kod chenro machalo koro ka chenro kan wayudo ka kane iyudo ka ise konyo mama ni maybe koro dala ne koro ugero ne ot moro maber to yudo ka koro ne ntiere challenges moko machalo kaka environment, alwora mar dala kamodake. Samoro jomoko moto iyudo ka the environment is very bad. Koro kata yien kata gine ne conditions bedo very matek matin. Koro nwabedo gi chenro mar environment kata mar alwora makonyo gi pidho yiende gi loso kuonde ma gidake. Ma yien bu pidho mondo ne alwora mar gibedo maber. Mondo bedo maber. Kusegeno ne to pidho nyaka yiende e alwora mar. Bas kan wasepidho ne gi yien waneno ni gin maber. Ne ntiere tuoche moko matindo tindo manoyudo ni bende chende i Nyanza waka. Koro nwayudo ka nitiere tuoche mag kansa gi tuoche mag sickle cell ma chenro ahinya e Nyanza kachiel kod tuo mar ayaki. Tuo mar ayaki at least sani eri gi effort mosebedo gi temo ma ji osetemo. Tuo mar ayaki skoro wanyalo wacho ni obedo contained in a good way nikech ji yudo puonj, ji yudo kony, ji yudo yedhe, koro areas ariyo manodong ma ji ne ok ng'i ahinya ne area mar cancer gachiel area mar sickle cell gi sickle cell anemia. Koro area mar cancer ka bende wan gi chenro negi chenro mar joma nigi kansa. To chenro mar kansa waloso sani ma higa manyien kapok odhi mabor ahinya wabro bedo gi camp mar kansa mondo watim negi ji screening, watim negi puonj mar kansa. To sani eri muda mwadhiye ni ma wadwa chako sani mwasebedo kwatimo en chenro mar sickle cell. Nikech nwayudo ka idhi hospital Siaya ka iyudo ni ka nyithindo dhi e clinic nyithindo 50 nyithindo 46 nigi sickle cell. Mano Siaya nigi sickle cell. Koro iyudo ka these statistics go buogi kech ka koro kuom nyithindo 50 nyithindo 4 kende ema onge sickle cell mang'ise ni ginieri odhi matek. To onge chenro malong'o moseketi ma kata kuom sirikal mantiere onge chenro malong'o mar puonjo ji kata mar wuoyo gi ji kata mar educate ji e yo mar handle sickle cell. Kech iyudo ka mostly sickle cell chalo ga ka death sentence. Iyudo ni ng'isi ni konyuol nyathi gi sickle cell ta nyathi ok kal higni 18. To pinje kaka Amerika ji dak nyaka higni 80. Nitiere mama moro ma sani nigi 100 gi wiye to en gi sickle cell to daka. Magi e kikero gi problem mar ang'owa na mokwongo iyudo ka chenro mar pimo sickle cell ok time yo makare. Mar ariyo iyudo ka nitiere jomoko bende ma nigi myths kata nitiere belief moko ma duoko ji chien ni about tuo mar sickle cell. Koro magi e gik mwatemo mondo wapuonj jo ogandawa mondo ng'e ka in gi sickle cell ere kaka inyalo konyi, ere kaka inyalo puonjori. Kor ka keny bende ja sickle cell sani eri biro wakwayo ni mondo chala kaka pim mane nitiere mar ayaki. Nikech sickle cell ka in gi sickle cell in a carrier to jaodi bende nigi sickle cell mano ubro sando nyithindo. Ineno. But ka in gi sickle cell to iyudo jaot ma healthy nyithindo ka dhi bedo na carriers ok gidhi bedo affected gi sickle cell. Koro nitiere gimoro miluongo ni counseling ma bende onego be ni timo ne ji ma ok timre ma mano maga chenro ma achiel kuom chenro mwaloso mondo ji yud that counseling mondo ji ong'e kaka ginyalo dak. Ineno kata kiyudo ni in gi nyathi man gi sickle cell kodwa kendo ere atua monego ikaw, ere kaka onego iluw yo mondo koro nyathine kik hinyore. To ka en gi sickle cell to nitiere kata yedhe moko, nitiere kata masinde moko ma iluongo ni apheresis machine ma idhi igolo remo maricho ka iluoko ni remo mabeyo. Machine no tiyo kaka dialysis machine ma joma nigi problem mar kidney tiyo godo.
to iyudo ni ko olokni remo ni inyalo lokni remo ni kata didek kende higa to ibro dak gi ngima ma onge problem mang'eny. Bas kato nitiere yath bende nitiere ma imi inyalo muonyo. Koro yedhe gi bende onego puonji ni to yedhe gi ere kaka onego muony gi. Ero kamane ngakena winyo mabera geno ne magi kiduto wadhi bedo kaindi mana matuok bang' dhul machuko bedo kod Dr. Fred Okinyi mabende biro lero no wachne mabende en achiel kuom weso ma utiyo kod Dr. molonyo weche mag tuo mag sickle cell mabiro kae obiro nyiso ni to oganda man kod tuo ni ginyalo geng'e nade to ere kaka ginyalo nyiso oganda ni biuru mondo wapim mondo wanyise kene kod tuo ni mondo kik obed buok ne oganda. Sani yudo ni sickle cell yudo ni gwenge mag Luo Nyanza osene ka gima oganda ko ka gima en tuo malich kech oganda ng'iyo mana HIV and AIDS oganda ng'iyo mana cancer to sickle cell wiwa wilgo. Dr. Fred bibiro kaindi bang' thuolo machuok ka watiyo kod Ken mondo ler nwar chenro ni. Koro Ken nyisa ni to ka ng'ato dwani mondo ochopi odiochieng' machalo kama mondo pime tuoche mag sickle cell mondo migi weche mag counseling maendi en odiochieng' machalo nade to gibiro nade to nyiso ni ka ng'ato dwa donjo e sowo nieri mar riwruok makonyo oganda nieri bende an kod thuolo mar donjo ka antiere kod thuolo to adonjo na. Koro sani eri kaka koro chenro mwan godo tarik 26 mano dwe mantiere wadhi bedo gi marathon mar sickle cell ni. The purpose mar kata gimomiyo watimo marathon ni en ni wadwa chango pesa nikech watemo konyo jo sickle cell kaka wanyalo but nyalo mna dhi mna mogik kama ugiken koro mondo wa expand mondo wanyal bedo gi nyalo mabup nyakwa luongo jo mondo riwa lwedo. Koro tarik 25 mano ng'wech dhi bedo tarik 26 to tarik 25 wadhi bedo gi medical camp dwene 25 kure Siaya to medical camp ni wadhi bedo kode Siaya Stadium to medical company en ni wadwa ni wa identify cases mag sickle cell gi kaka wanyalo gine nikech nitiere cases mag sickle cell the correct medication kaka onego muonye yath the correct chiemo nikech ng'eni ja sickle cell dwano omwadh pi mang'eny to pi kende idwano umodh gik motimo fluids mang'eny nyuka chai juice pi inano gik machalo kamano to without education without educating these people ok ginyal ng'eyo nikech obro dhi hospital seche moko gibedo misdiagnosed. Jo sickle cell gima ji mang'eny kia ni ja sickle cell produce a lot of iron tiyudo ni since ni iluonge ni sickle cell anemia daktache moko chak dhi chuogi mo iron it is counterproductive iyudo ka gicha dhi hinyi moingo kako timang'o kako nego konyi so magi e some of the chenro mwan godo ma daktari Blora lero mondo wakony godo jogi mondo kik ng'ato timang'o kik ng'ato yud thieth ma oko dhi kare. Ero kamana nyake na winji okang'eyo ne wacho ni nitiere kakura mondo oganda bendo kod weche mag sodo kang'eyo ka un kod namba wan gi tel namba moro ma ka ng'ato kaka an kaka Jeff ero ngoda mbeda konyo oganda mag jodu man kod sickle cell anyalo kawo apara moro aoro e namba. Wan gi nembni ma inyalo ore gik mo inyalo ore kony ma ng'ato nyalo konyo kendo giringo piny mar kanyo to king'iyo tibro neno namba kanyo nyaka tel namba bende tel namba nitie namba wa mar office bende nitie makata kidwa ni tudri kodwa kidwa ginini to moso aluongo on the Luo professionals at large yeuru bi uungwa lewedo mondo wakony jo oganda wa nikech iyudo ka yath mondo ng'at ma sickle cell ng'ama tuore sickle cell ni yath maber ma sani yudore e chemist ma ji yudo sani iyudo ni ng'ano in a day otiyo gi 1,000 e yath chiemo bendo bro dhi tiyo gi 1,000 koro ng'ani eri 2,000 ma ng'ani dwa tiyo godo ni odwa golo kanye ineno to en ng'ama maybe odake dala odake gweng maybe the maximum monyalo yudo in a day en 100 kata 200 magi gik manigowa kata yudo ni ng'ato ose nyagore ouso puodho opuonjo nyathi graduate ni to nyathi otho nikech tuo ni but en gima nyalo bedo contained mana kaka ji noketo effort ma ji o contain ayaki
to mana kaka ji oketo effort ji contain cancer the same way monyalo keto effort mondo otim ang'o wa contain sickle cell. Ero kama nya kena goni ero kama ndunga nya kuom wach maber no ero kendo wacho ni riwruok mar so tarik 25 biro bedo kod medical camp Siaya County ya lap mar Siaya County ageno ni oganda duto ng'e tarik 26 en ng'wech ng'wenyere bende bedo ga kod mich mabeyo inyalo yudo t-shirt moro inyalo yudo kalam moro bende inyalo poka nyathinyo kaw kod somo nyise ni into koro kisechopo e klas 8 kaendi wabiro puonji nyaka klas 12 mano ero en okang' maber. Luongo bende oganda magin jolony mag joluo luo professionals mondo mi ochop piero machalo kamaendi mondo oganda obed kanyakla wakonyo oganda wa mawuok e luo Nyanza kawuok kuom tuoche machalo kaka sickle cell anemia. Wabiro dhi yo matin mondo wamodh pi ka bende koro Ken wuok kaeto wadonjo kod Dr. Fred Okinyi mabiro chiwonwa ler mathoth e wi tuo mar sickle cell kawuok e Lolwe TV. Maendi en Kuku mar Wach pod wadhi nyime.